Wacho ni jate, ka owacho weche ma ok sir jatend piny Kenya William Ruto, wang'eyo ni duond bura mar ODM nobedo piny, obedo kod twak, kendo naneno ka Sifuna ema nosomo gigo duto mane ODM resolutions mane ODM obedo godo. Waneno ka koro owuok oko kowacho ni ka ODM osiro Ruto kaka jatend piny e 2027 to en to mano oyo ok obi bedo kod tudruok moro amora. Nyalo bedo nomedo njawo papa kose nyalo bedo abeda nong'isowa maling' ling' mar gino ma ODM chano timo higa mar 2027. Millicent. Erokamano ahinya. E paw siasa ka weche mit ga to kendo weche samoro gima waneno ok onyiso ni mago e weche mantiere kanyo ayanga. Kane Sifuna ochako kwedo gik moko ma sirikal timo kendo komedo wacho ni chama mar ODM ing'e ni mae chama maduong' kendo en the most structured organized party man nyaka gi audited reports e Kenya ka. Koro en otemo siro party neno. Kanodhi mowacho gigi to ji nochako ng'ur. To bang'e kanyo baba obiro mowacho ni mano ratich Sifuna. Mondo Sifuna owach gima nie pache. Omiyo Sifuna osemedo wuoyo. To kaka wasebedo kwaneno trend mar siasa e Kenya ka, samoro ok onego bed ga kendo wadog e siasa mar ODM. Pogruok kata ng'ayi kata ng'anyo mar jatend party e chama mar ODM gi parties mamoko e Kenya wa ka ok en wach mawendo be ok en gima okuongo. Emomiyo wang'iyo ni sama koro Sifuna wuoyo ni, wapenjore kaka jopiny ni mita ka bed ni en jambetre moor mondo odhi oso kanena kich kucho mondo wach oduogi, koso oseneno ka koro kamobete ni weche liet nikech oneno ka en gi paro mopogore gi paro ma jo chama ne ni godo kata gik moneno ka chama ne siro gin gik mane okwer ni ok onego bede. Omiyo chutho anto kaka nene taneno ni mondo wamed keto wang'wa wang'i kuma weche dhiye nikech mokwongo ka jatend party ma Raila Amolo Odinga ma baba nowacho ni en gi ratiche mar wacho wachne. Sani to ero nowawinjo kokiero dhoge. Nokiero dhoge kowacho ni kapo nono nikech gimonego watim ok onego wa focus ahinya on the noise gi reactions and counter reactions. Onego wachik itwa ni tapenji ng'ani wacho ang'o? Gik ma ng'ani wacho gi be nitiere gimoro e iye? To kapo nono ni Ojok nowuok, odhi wuok nang'o? Nikech wuok mare no ok mokwongo. Dong' nwaneno kata Babu na Mwamba. Babu na Mwamba nochako mana kamano ni an awuok, an awuok, an awuok. To chutho nowuok kaluwore gi gik manoneno ni ne ok ber ne ei party kanyo. Omiyo Sifuna be ka koro wacho sani ni koneno ka weche obedo ne matek ahinya, to onego owuogi nikech ang'o? Ok inyal dak e ot gi ng'ato to ok uwinjoru. Ubro gwandoru agwanda to chieng' moro kineno ni aa gwandruok ni nyalo miyo nyalo miya heart attack gi depression. Tiwacho ni kar mondo koro atho tachikra oko mondo atim ang'o akony ngimana adhi akud muya aduogi. Omiyo ka Sifuna oneno kapo ni obro dhi mbele gi wechegi, anto damed sire ni weche mowacho nikech sirikal ok nyal ji te ok nyal wuoyo gi duol achiel kata mana ei party ka. Awinjo ka jatenda ma Jared be owacho ni nitiere weche moko ma en be chal ka gima oneno ni kapo ni Sifuna oneno ni ok onyal timo gima party wacho to koro kirre oko. An gima damed wacho ni kapo nono ni nitiere weche moneno kok odhine kare, nitiere yo minyalo kwero godo gimoro to pod idong' ei party nikech nitiere pend chike matayo doho moro amora, doho ka doho kata mana ot ka ot nitiere pend chike matayo. Koro sama idhi go koko nikech moko nitiere miwacho e bedroom to uyiechoru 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 to kubiro e sitting room to ubuonjo to kineno ka koro tek to koro biro chuno ni ochikre oko. Omiyo anto sani to ok dawachi ni Sifuna dwa chikre oko, be ok anyal bedo gi teko mar wacho ni ofuononwa weche moko, en mana ni ang'eyo ni en ratiche mar wacho gik mowacho go. Gik mowacho go are important. Wach mar Gen Z ok nyal bedo ni sirikal nego ji kato wadonjo e sirikal no to waling'. Weche moko mochako wacho mag kuo mag corruption mana mar ang'enge mar wang' teko. Magi gik ma kata chama ne ma entiere no kwedo gigi, lakini koro gi nyumo lwetgi e mo. Koro otek nikech gin e akirkiki mar yore. To wang'e ni samoro be kiwuotho nyamakara tinyalo barori. Omiyo mago e weche ma damed wacho, ok ang'eyo kata ofuononwa gimoro, lakini waket wang'wa nikech anto gima ang'eyo ni baba nyocha owacho ni ang'o, Sifuna nigi ratiche mar